Ramogi. Kar thieth mar Ramogi Ngodinga Teaching and Referral Hospital e boma ma Kisumu koro medo goyo okang' e bero chenro mag thieth ne jotuo bang' yawo ayanga kar thieth mag jotuo moyudo masiche mag apaya kata ma apoya, sidho masinde abiriyo mag luoko remo kod yango chenro mabiro tayo weche thieth e kar thieth ma kanyo. Okang' mak mano ogo e kar thieth ma Ramogi Ngodinga Teaching Referral Hospital koro nyiso ikruok mar kar thieth no nigodo bero chenro mag chiwo thieth e yo makare ne jodak ma Kisumu kod alwora mage. Chenro no mane otim kama ne ithiedho jotuo to dok dala masani en kar thiedho jotuo moyudo masiche mapoya ne otelie gi jalup gavana ma Kisumu Mathizo Wili jochiw thieth kanyakla gi jokanyo e sekta mar thieth. Miluongo ni accident and emergency kama kiyudo masira moro amora obed mar apaya kata moro amora to ikuongo ikelie mokwongo. En kama olos manyien kendo nitie gi masinde manyasani to gi gimoro amora manyalo dwarore hospital moro amora ng'ato nyalo dwaro nodhiye. Ne wan gi machalo kamano accident and emergency machon to koro ne waneno notin kendo ok obedo kama ber kama ji nyalo yudo thieth maber. Koro omiyo ne waket kama nyien kendo ang'eyo ni wantie ne wasedhi kanyo kendo waneno kaka ochalo kendo koro anyalo wacho ni ng'ato ang'ata moyudo hinyruok moro amora e kaunti ma Kisumu kata mabiro e osiptal kamuok kamoro amora dhi yudo kony maberie moloyo kony mane giyudo chon. We've trained some of the orthopedic surgeons here. We now have a neurosurgeon at Ramogi. So there are a lot of residents that can do a lot of the procedures, and that's the goal. The goal is not just to come and do surgeries and leave, but to educate so that once we're gone, the surgeries can continue to happen without us being here. We are hoping that JOOTRH should be able to take up the transplant, having now the requisite consultants to be able to do that. So that is the ultimate that JOOTRH will reach, and we hope that by next year, after all this infrastructure and all these things have been set up, we should move towards being able to do kidney transplant.